loch gwenge ne en mano mar mondo mi okel dongruok obed e kor gwenge mopogore opogore. To gisani ka waneno ka counties pando omenda magichoko mar mondo mi nyalo bedo ni sirikal mamalo migi omenda mathoth. To omenda mathoth go kosemigi moko kuom go waneno kok tigo de yo makare. Ang'o momiyo nyaka sani koro waneno ka mibadhi otimo ne wahinye counties magwa Masidis. Erokamano ahinya Joyce. Kaka MCA tija en timo oversight ma tich ma Auditor General owacho mane tich maro motimo wa oversight tich ma counties watimo to issues weche mag mibadhi ma wachgo gin weche monego wan kaka MCAs kaka an ka winjo to chanda nikech mano en one of the ways ma pesa lale county to inadirani pesa no ket devolution no kete gwenge mondo gwenge odongre to nyaka wati kod offices mag kaka Auditor General mondo mi wan information ma wadwarore ma every county mondo koro yo MCAs tiyo tijegi mar oversight based on facts nikech yudo information no ok yot samidware sate to kaka osebedo highlighted gik mowach kanyo mag understating on source revenue one of the reasons magino timre en nikech gimiluongo ni automation counties mang'eny makata wan sia achiel kuomgi pod watimo revenue collection manually. Sani koreka in the process of automation. Timo automation mangison pesa mora mobedo received nyaka obed accounted for nyaka obed reflected in our books. Mano mio teach bedo mayot. Lakini kaya jodi collect revenue from our businesses. So there's no system maber manyalo capture ji collect pesa to nyalo bedo pesa no donje fuk ngato nikech onge kaka wanyalo confirm ni kawuono pesa mod chok kawuono en pesa makama koro mokwongo number 1 en keto systems in place matiyo ma full proof ma can easily at a glance systems go nyalo dhi ni confirm ni this is the actual status of revenue connection as at today. Then expenditure again expenditure man automated and expenditure man at a glance and kaka MC anyalo the system and just by a click I look at it and angiyo kantie concerns ma raise right then. So yes akanyal tamra and MC ma nyosho akodonje e kom lokrok nitie kana kibire e gwenge nitie lokrok only that kambi badi onge ka system nitie ma strong then because sani wase the okang maduong or malach moloko ma wantie gisani to ka wacho mana gisia kende awacho mana general in Kenya nkech we compare